Ting badi kama. Inua Inua mikono yako mkono juu yako. hivi. Adwa narwak Pope George Anyul Nataka nikaribishe Pope George Anyul mondo lam kodwa Nyasaye. ili aombe nasi Mungu. Anyul sama wantie ni. Anyul, wakati tuliopo, Injili ok yal ka ng'ama bemberesa ng'ato. Injili atubiri kana kwamba tunabeberesa mtu. Ka joma odhi e massage modhi e gym moa e tich mool koro imule mos mondo oduogi. Kama wale ambao wameenda kwenye jimu masaji, unamkamata guza polepole ili arudi. Injili iyalo ma kata ka King jo Kenya oloro ministry ni to wawaye waseyalo weche monego wayal. Injili unahubiriwa hata kama Wakenya watafunga hii ministry, tushahubiri maneno ambayo tunastahili tuhubiri. Ting badi wagone Nyasaye erokamano kwa Inua rwako mikono jotich. tushukuru Mungu, tukaribisha mjakazi wa Mungu. God bless you. Amen. Amen. Duong' odog ne Yesu ratego. Utukufu rudie Yesu kiongozi, Duong' odog ne Yesu ratego. sifa rudie Yesu kiongozi. Odhiambo sani wadwa lamo Nyasaye. Amen. Amen. Odhiambo sani wadwa lamo Nyasaye. Jioni sasa tuwataka kuomba Mungu. Bishop Dr. Joe, Bishop Dr. Joe, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya kuom weche mabeyo. Mungu akubariki zaidi kwa maneno mazuri. Ok wapame ne Yesu momiyowa daktari. Situpigie Yesu aliyetupatia daktari. Mano da ja Texas ja Kampala. Huyo ni Dr. Texas kutoka Kampala. Aneno ka mine ka okelo bidhaa magi kachicha jadolo wang' ni rad kodgi. Tumeona wamama wameleta bidhaa mkwani, utakutana nao pale. Aneno ka mine ga mauso kacha yo machiegni kendo gichung' mondo giwinj injili. Nimeona wamama wanayeuza pale wameleta vitu zao karibu, wasimame wasikie Injili. We asom ndiko moro ka manok Wacha nisome andiko kidogo, kaeto wabiro lamo Nyasaye. Baadaye tutaomba Mungu. Ndiko wacho niya, Andiko linasema e kitabu mar Johana Injili kitabu cha Yohana Injili 19 matindo 15. 16 aya ndogo 5. Eka ne gikok ni gole oko, gole oko igure. Ndipo walipasa Pilato, Pilato nowacho negi ni agur ruodhu koso. Ne giwacho ni waonge ruoth mak mana Kaisar. Eka ne nokete lwetgi mondo gigure. Matindo 17 wacho niya, eka ne gikawo Yesu, ne gitere oko, kendo nowuok koting'o musalapi owuon. Nodhi kama iluongo ni kar anga wich, to gi dho jo-Hibrania iluonge ni Golgotha. Jo-Korintho mokwongo 1 Korintho matindo 18 wacho ni nikech wach musalaba en fuwo ne joma lal, to en teko Nyasaye ne wan mireso. Adok e Muma mogik, en aena wach achiel, to wach, no, wach ber gi joneno 3. Ondikie matindo 28, Johana Injili 19 wacho ni bang' mano kanong'eyo ni weche duto oserumo, nowacho ni riyo maka. Mondo wach ochop kare no, mondi, kaka ondiki. Ne nitie dak kanyo mopong' gi konga wayo, ne gikete sipanj gi konga wayo e dho kede, mi ne gikete dhoge. To ka Yesu oseyudo konga wayo, nowacho norumo duto. Bas. Basi. Amen. Amen. Wapam ne Yesu ratego. Tupigie Yesu makofi. Ok adwa wacho ni saa rach kata saa ber. Sitaki kusema saa ni mbaya ama saa ni nzuri. To aneno wuon ka saa oniang'. Ila naona kama saa imekuwa mzuri. Anyalo wacho ni mae saa mane ruoth dwa ni mondo achunge. Naweza sema hii ndio saa ambayo mfalme alikuwa anataka nisimame. Akulora e Nyasach jodolo moseyalo ka. Nimeinama kwa Mungu wa wakwani ambao washahubiri hapa. Kendo erokamano ne jowadwa manoloso kendo mar misango. Tena ni asante kwa wenzetu waliotengeneza miko ya dhabihu. CTC man Mbita. CTC ambayo iko hapa Mbita. Kotelne kod Apostle George Ambiyo mosiepna. Wakiongozwa na Apostle George Ambiyo rafiki yangu. Nyasaye magikelo Katol Junction ka. Mungu ambaye wameleta Katol Junction hapa. Ma en pek mar Nyasaye mapok none. Huu ni uzito wa Mungu ambaye hajawahi onekana. Aluongo convention ni en very titanic, yani pek. Naita convention ya kwamba ni ile kali zaidi. Gimomiyo aluongo ni Titanic? Sababu gani naita Titanic? Titanic no en meli moro manonimo e nam higni mia achiel mokalo. Titanic ni meli nyingine iliyozama baharini miaka iliyopita. To nyaka nonimno. Lakini tangu izame, Jasungu nene kama unime. Mzungu anaiona mahali ilizama. Gisetemo mondo giywaye oduog malo. Washajaribu wainue ili kuje juu. To pok owuok negi maber. Jomodhi ni ywaye dhi ywaye matho. Haijawatokezea vizuri, wenye wameenda Bro. kuivua ndio wanakufa. Injili ma wakelo Katol Junction ka. Sasa injili tumeleta Katol Junction hapa Ochalo kod Titanic to pekne oingo Titanic matin. Linafanana na Titanic na uzito wake imeshinda Titanic kidogo. Tiende ni komako chandruogi monimogo. Kumaanisha ikikamata shida yako na imezima zama nayo, To jachien ok wachak waradgo kata bang' higni 100. Huyo shetani hatutakutana naye hata baada ya miaka 1. To kata kochango ng'ato kae Apostle Odal. Na hata akipona mtu hapa Apostle Odal. To Yesu chango permanent. Na Yesu anaponya kabisa. Wach jabathi ni Yesu chango permanent. Mwambie jirani yako Yesu anapona kabisa. Kendo nawacho ni jadolo bishop. Nilisema ya kwamba askofu, Ni Yesu ma wabiro yalo e Katol Junction. Yesu ambaye tumekuja kuhubiri Katol Junction hapa, En waonge referral mare. Yeye hatuna referral yake. Ni kidhi Moi Avenue kata kidhi kanye. Ya kwamba ukienda Moi Avenue ama uende mahali wapi, Kata kidhi Kenyatta, ama uende Kenyatta, to giori Nairobi Hospital. Wanakutuma Nairobi Hospital. Kagiwacho ni ma ok wanyal. Wanasema ya kwamba hii hatuwezi. Mano waonge go ka. Hii hatuna hapa. Ka waonge referral mar chandruogi. Hapa tuna mahali tunakupeleka ya shida yako. Be ok wabi simu ni kama chielo. Na hatutakuonyesha mahali pengine. Ni koro watero crusade ni Kisumu, koro bi Kisumu Yesu ni kono. Ya kwamba sasa tunapeleka hii mkutano Kisumu, kuja Kisumu Yesu yu pale. Ma wayala yala cash gi receipt. Hii tunahubiri tu cash na pamoja na receipt. Tiende ni ka ng'ato biro e chokruogni. Kumaanisha mtu akija kwa hii mkutano, Man gi chandruok. aliye na shida, To winjo wach. Akasikia jambo. Ma wach odonjo monyuolo yie. Na neno ikaingia ndani na izaa imani. To pabni oa kongima. Na hii kiwanja natoka tu akiwa hai. Ok wachiki ni kiny. Hatusemi ya kwamba ni kesho. Wachi wacho ni sani. Tunasema sasa. Kich mane yie mwayalo. Hiyo ndio imani tunahubiri. Fuabani na Yesu Kristo. Fungua mkono wa Yesu Kristo. Koro ok wabirifai. Hatutakupeleka mahali. Nikech odhiambo masani. Kwa maana jioni ya sasa. Adwa na yal Yesu. Nataka nihubiri Yesu. Adwa na yala yala ja Nazareth. Nataka tu nihubiri tu wa Nazareti. Ma ok amede chandruok madalani gi weche madalau. Bila kuongeza shida ya boma lako na maneno za boma yenu. To ling'ene mondi. Na nyamaza ni kwanza. Gima kela yalo Yesu en ma. Chenye nileta kuhubiri Yesu ni hili. Nikech Yesu madwa na yalo. Yesu ambaye nataka nihubiri. Yesu ng'eny. Yesu ni mengi. Kata mane Muma. Hata kwa agano. Wan gi Yesu madhuro. Tuko na Yesu wengi. Ne wan kod Yesu moro ni Yesu Justo. Tulikuwa na Yesu mwingine aitwaye Yesu Justo. Mano be mana Yesu. Huyo pia ni Yesu. Nikech iluonge ni Yesu. Kwa ajili yeye pia anaitwa Yesu. Wan kod Yesu moro ni Eluma. Tuko na Yesu mwingine anaitwa Yesu Eluma. Ndalo macha be mana ne Yesu. Ndalo yule pia alikuwa Yesu. Mane ji dhi ire kaka juoga. Ambaye watu walikuwa wanaenda kuwa kama mganga. Be ne en mana Yesu. Yeye pia alikuwa tu Yesu. To kata mana piny thurwa ka. Na hata hapa kwetu. Ambia serikal wan kod Yesu Tongaren, ma joma Tongaren. Ambia serikal tuko na Yesu wa Tongaren. Yesu man gi mon 9. Yesu mwenye ako na wake 9. Man gi nyikwayo 28. Wako na wajukuu 28. Yesu mane dwaro smartphone gi gas. Yesu ambaye alikuwa anataka smartphone pamoja na gesi. To kata mana e gweng'wa ka. Na hata hapa kitongoji yetu. Ne wan kod Yesu Mesia. Tulikuwa na Yesu Mesia. Ok adwa luongo nyinge. Sitaki niite jina lake. To wuodhe nogik e got Kwer. Na safari yake ilifika kwa milima Kweru. Ne en gi safari maber kabisa. Alikuwa na safari nzuri sana. Kendo ne en kod nyinge madongo dongo. Tena alikuwa na jina kubwa kubwa. Kod kaka ilame gi kaka ji rwakore. Na jinsi wanaomwabudu na jinsi watu wanavivika. Wuodhe nogik e got Kwer. Na safari yake ilifika kule mlima Kweru. Kanyo pok awinje. Hapo sijamsikia tena. Odhiambo Katol Junction ka. Jioni Katol Junction hapa. Adwa yalo Yesu moro mabet opogore. Nataka nihubiri Yesu ningetaka tofauti. Moro manochomore gi musalaba. Yule aliyelingana na msalaba. Miluongo ni ja Kalvari. Anaitwa wa Kalvari. Adiera no bedo gi wuoth. Kwa kweli alikuwa na safari. To gima mora Milka. Na cha inafurahisha Milka. Ni kano bedo gi wuoth mochomo Kalvari. Alipokuwa na mwendo wa kuelekea Kalvari. Wuoth ma Kalvari kanyo ne ok ogik. Na safari ya Kalvari hapo hakufikia. Wuodhe nokalo Kalvari. Safari yake ilipita Kalvari. Modhi e piny jomotho. Likaenda fuoni. To piny jomotho kanyo. Na yule mahali watu wamezikwa. Piny jomotho kama nodhi. Hapo fuoni mahali alienda. Kanyo ne onge system moro amora. Hapo hakuwa na system yeyote. Nikech ondiki niya. Kwa sababu imeandikwa ya kwamba onge gima ok yieng ka piny jomotho. Hakuna kile ambacho akiraruki kama ulimwengu wa wafu. Osechamo joma riek. Imeshashinda wa hekima. Osechamo jomofuwo. Ishakula wenye wa ufukara. Kendo onge kama owang'e tek ka piny jomotho. Hakuna mali ukatili kama ufuoni. Yesu madwa yalo ni Yesu nataka kuhubiri huyu. Ne wuotho gige Kalvari. Safari ilifika na yeye Kalvari. Wuotho chomo kode piny jomotho. Akampeleka kule fuoni. Piny jomotho kanodonje. Hapo fuoni alipoingia. Gimomiyo adwa nayal jali. Sababu nataka nihubiri huyu mtu. Daktari gimomiyo wayalo Yesu. Daktari sababu tunahubiri Yesu. En ni kanodonje piny jomotho. Alipoingia pale fuoni. To piny jomotho. Fuoni pale. Ne ok ogeng'one. Haikumzibishia. Nowuok kanyo. Alitoka pale. Emomiyo. Ndiposa. Wan gi the late. Tuko na wafu. Wan gi the late. Tuko na wafu. Simon Nyachae. Simon Nyachae. Wan gi the late. Tuko na mfu. Oginga Makudinga. Oginga wa Kodinga. Wan gi the late. Tuko na mfu. Tom Mboya Majandiege. Tom Mboya wa Ndiege Rusinga. Wan gi the late. Tuko na mfu. Dr. Robert Ouko. Dr. Robert Ouko. Gimomiyo gin the late. Sababu wanaitwa wafu. Safar margi. Safari yao nogik e piny jomotho. Ilifika pale wafu. To Yesu madwa yalo nyathi anyuol. Yesu nataka kuhubiri mtoto wa nyul. Weuru ayal meja. Wacha nihubiri meja. Jal manomuomo liel. Aliyepita wa bahari. Osiepna manonyono tho. Rafiki yangu aliyekanyaga kifo. Kawuono kata en gimomako dalani. Leo hata kama ni kitu ambayo ikamata boma yako. Kata en jachien mawilo law. Hata kama pepo ambayo inabadilisha nguo. Kata osenego joma riek te dala. Hata ishaua walio na busara kweli. Kata oloko kite kong'ongruok. Anabadilisha maua mtu kama Odhiambo machung' Katol Junction. Jioni nimesimama Katol Junction. Akelo mangima. Nimeleta aliye hai. Hatari mar lweny. Hatari wa vita. Simba wuod Nyasaye. Simba mwana wa Mungu. Muga ja Nazareth. Muga wa Nazareti. Ting' badi ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Katol ting' badi ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Wach ni Yesu ngima. Sema Yesu yu hai. Ting' badi wach ni Yesu ngima. Wach ni Yesu ngima. Sema Yesu yu hai. Wach no ngima. Sema yu hai. Muma wacho niya. Andiko linasema ya kwamba bang' ka Pilato ng'ado bura. Baada ya Pilato kukata mwamuzi. Winj gimomiyo Yesu ok chal gi kwaru. Sikia sababu Yesu afanani na nyanya yako, babu yako. Winj gimomiyo Yesu ok chal gi owadu. Sikia sababu Yesu afanani na ndugu yako. Kendo winj gimomiyo. Sikia sababu polo nowale. Mbingu ilimteua. Ndiko wacho niya. Andiko linasema ya kwamba ni ka Pilato nong'ado bura. Kama Pilato alikata hukumu, mong'ado ne bura mar tho. Akamkatia hukumu ya kifo. To ndalo ka Pilato bet piny. Wakati huyo Pilato ameketi chini. Pilato bet e nyim kot. Pilato ameketi mbele ya koti. To Pilato penjo jogi niya. Pilato anauliza watu ya kwamba Udalo bi machiegni. Udalo kuja karibu. Udalo ema chalo kaka Yesu. Udalo ndiye anafanana na Yesu sasa. No, Yesu ne ok rom kama. Yesu hakuwa anafanana, anatoshana na huyu. Udalo en 10 GB. Udalo ni Yesu cha ne chalo 1 GB. Yesu alikuwa anafanana. To Pilato penjo Yahudi niya. Na Pilato anauliza Wayahudi. Udwa nagure. Mnataka nimsulubishe? Otimo ang'o? Amefanya nini? Duong' odog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Ok ma Yesu. Si huyu ndio Yesu. Udwa nagure. Mnataka nimsulubishe? Otimo ang'o? Amefanya nini? To jogi dwoko niya, Bishop. Na wanajibu ya kwamba Pilato penjogi niya. Pilato akawauliza. Dong' awe ni ng'ani en ruothu? Si nadhani huyu mtu ni mfalme wenu. To giwacho niya, Wakasema la hasha. Wan waonge ruoth moro. Hatuna mfalme mwingine. Wan waonge Kaisar. Tunajua Kaisar. To Pilato penjogi niya. Pilato akawauliza kwamba asenono jali. Nishachunguza huyu. Manwang'o ni onge makosa. Nikapata hana makosa. La hasha. There is no evidence. Onge kimanyiso. Onge exhibit. Hakuna chochote inaonyesha. Onge witness. Hakuna yule ambaye ameona. Moyiena mondo ang'ad bura. Ambaye amenikubalie nikate hukumu. Mondo jali otho. Ili huyu mtu akufe. E msalaba. Hapo msalaba. To giwacho ne Pilato niya. Na wanaambia Pilato ya kwamba ka ok ing'ado ne jali buch tho. Usipokataa huyu hukumu ya kifo. To kino osiep Kaisar. Ni wewe si rafiki wa Kaisar. To Pilato penjogi niya. Na Pilato anawauliza ya kwamba Ero udwa nang'ad bura. Mnataka nikate hukumu. Rembe atim nade? Damu yake nifanye nayo nini? To ne gidwoko ni odalo. Wakajibu ya kwamba odalo. Rembe no. Damu yake huyo. Mondo bed e wiwa. Ikuwe juu yetu. Ok wiwa kende. Sio juu yetu pekee. Gi wi nyithindwa. Na juu ya vichwa watoto wetu. Iwinjo mbita. Unasikia mbita. Wakelo jabura. Tunaleta mwenye hukumu. Wakelo Jayaw yo. Tunaleta mfungulaji njia. Wakelo jalok mich. Tunaleta balibirisha. Yesu mabiro yalo. Yesu ambaye atahubiri. Oting'o duoko nyathi dhano. Amebeba jawabu ya mtoto wa mke. Pilato nologo. Pilato alinawa. Owacho niya. Akasema ya kwamba adwa logo e nyim bura. Nataka ninawe mbele ya hukumu. To bura sama logo ni. Na hukumu wakati ninanawa. Ng'euru ni nyali lere bura. Jueni ya kwamba huyo mtu ako safi kwa Kendo hukumu. ketho to kayudo. Sijapata uribofu. Ne gikelo pi. Wakaleta maji. Pilato nologo. Pilato akanawa. Pilato wacho naluoko lweta. Pilato anasema nimeosha mikono. Emomiyo bishop. Ndipo askofu. Wabiro yalo injili. Tutahubiri injili. Wadwa chalo joma logo. Tunataka kufana wale ambao wananawa. Wadwa luoko lwetwa. Tunataka kunawa mikono yetu. Injili mwakelo ka. Injili tunayoleta hapa. Kiwuok midok kajuoga. Ukitoka na urudi kwa mganga. Bura no waonge. Hukumu hii hatupo. Injili mwayalo ka. Injili tunayohubiri hapa. Kiwuok ka midok e kong'o. Ukitoka hapa na urejee kwenye pombe. Tata kendi bura no waonge. Kufa tu peke yako hatupo kwa hiyo hukumu. Injili mwayalo ka. Injili tunahubiri hapa. Kichaki dok e chode. Ukirudi kwa usherati. Tata e chode waonge bura. Urudi kwa usherati tuna hukumu. Injili mwayalo ka. Injili tunahubiri hapa. Kichaki luonga juoga. Ukiita mganga tena. Mano waonge. Hiyo hatupo. Wayalo Yesu. Tunahubiri Yesu. Wayalo Yesu. Tunahubiri Yesu. Wayalo Yesu. Tunahubiri Yesu. Haleluya. Haleluya. Ting badi ni Yesu ngima. Inua mikono kwa Yesu hai. Duong' odog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Pilato nologo. Pilato alinawa. Pilato logo. Pilato akanawa. Aha. Aha. Pilato logo. Pilato akanawa. Owacho ni aonge wach. Akasema sina jambo. Adwa miyougo. Nataka niwapatieni. Odalo na wacho ni jogi omanyna musalaba. Odalo nilisema watu wanitafutie msalaba. Nikech ndiko wacho ni. Sababu andiko yasema ya kwamba Negigol nogole e lwetgi. Alimweka kwa mkono yao. Nobole e lwetgi. Alimwacha kwa mkono yao. Eh? Eh? Koting'o musalaba. Akibeba msalaba. Yesu nowuok ka Pontio Pilato. Yesu alitoka Pontio Pilato. Odalo koting'o musalaba. Odalo akibeba msalaba. Kwa nyuma yake. Eh? Eh? Jombita. Wambita. Ng'ama ne onge makosa. Yule ambaye hakuwa na makosa. Ng'ama ne onge gimotimo. Yule hakuwa na kitu ambacho alifanya. Ong'adne bucha muor. Amekatua hukumu ya uongo. Odalo jogi ok oloso bao. Odalo watu hawajatengeneza mbao. To gimiye musalaba. Wakampatia msalaba. E sama gimiye msalaba. Wakati wanampatia msalaba. Oyudo koseninde rumand. Ikapata shalala kwenye rumand. Ratego noninde rumand. Huyu alilala kwenye rumand. Ma Simon Petro sekwede. Simon Petro shamkana. Noninde rumand. Alilala rumand. Gimochamo onge. Chenye amekula hamna. Sewe kiboko bosechwade. Kiboko pia shacharazwa. Kore ka gimiye msalaba odalo. Ndipo wakapatia msalaba odalo. Gikete dier ng'eye. Wakaweka bega yake. Owuok ka Pontio Pilato. Akatoka kwa Pontio Pilato. Oketo msalaba. Kwa sababu akaweka msalaba. Owuotho kodhi. Anatembea akienda. Ochomo kanye. Amelenga wapi? Ochomo Golgotha. Amelenga Golgotha. Jochiende mag Jerusalem. Mapepo wa Yerusalemu. Go agoro. Wanalenga mbali. Giwacho orumo. Wanapiga mayowe nasema imekwisha. Gigo agoro bang'e. Wanapiga mayowe nyuma yake. Sama Yesu ting'o bao. Wakati Yesu anabeba mbao. Odalo dhi gi bao. Watu anaenda na bao dalo. Piny ochamo wuod Maria. Dunia imekula mwana wa Mariamu. Polo ling, polo ling. Mbingu imetulia, imetulia. Petro ka Jona oseringo. Petro ka Jona ashakimbia. Idhi many warruok. Wanaenda kutafuta wokovu. Idhi res nyathi dhano. Wanasaidia mwana mtoto wa Bwana. Idhi res koth Adam. Wanasaidia mbegu la damu. Ratego dhi gi bao. Kiongozi ameenda na bao. Agoro ywak bang'e. Wanalia nyuma yake. Odalo kanoting'o bao. Odalo alipobeba mbao. Oting'o bao. Amebeba bao. Nodhi olwar piny. Alienda kanguka. Olwar piny gi bao. Kanguka chini na mbao. Msalaba oyiere dier ng'eye. Msalaba ikaanguka nyuma yake. Olwar piny mool. Akaanguka akachoka. Giyudo Joseph Jarimathaya. Wakapata Joseph Arimathayo. Sama nolwar piny. Wakati alianguka chini. Mon ochako ywak. Wanawake wakaanza kulia. Owacho ne mon go niya. Akaambia wanawake ya kwamba an asetieko mara. Mimi nishamaliza yangu. Weuru ywaga. Wacheni kuniomboleza. Ywag nyithindo. Ombolezeni watoto wenu. Gimomiyo platform ni ochung'. Sababu hii platform imesimamishwa hapa. Injili ma wakelo ni. Injili tumeleta. Wabiro ywago nyathi dhano. Tutalia mtoto wa binadamu. Wabiro ywago wuod wegi moro ka. Tutalia mwana wa mwegi fulani. Olal Mbita. Amepotea Mbita. Olal Rusinga. Amepotea Rusinga. Somo pok okonye. Wakati hajasaidiwa. Gimomiyo wachungo teyni. Sababu tumesimamisha hivi tayari. Wabiro ywago nyar wegi. Tumekuja kulia mtoto wa binti. Aywago injili. Nalia injili. Injili ratego. Injili ni nguvu. Injili ochomo kanye. Injili imelenga wapi? Injili dwa momo gi ng'ato. Yataka kupenya na moto. Injili dwa golo odi. Injili yataka kutoa nyumba yako. Injili dwa yawo wagi. Yataka kufungua biashara. Kata ji owacho ni rumo. Hata watu wamesema umekwisha. Wakelo geno. Tumeleta tumaini. Kata yanyo romi. Hata kutusiwa imetosha. Wakelo jatieka yany. Tumeleta mrufuliza matosh. Kata bero rumo. Hata wema imeisha. Wakelo Yesu ber. Tumeleta Yesu wema. Yesu jageno. Yesu mwenye tumaini. Yesu wuon wuono. Yesu mwenye neema. Odhiambo. Jioni. Kata ji osekali. Hata watu wamekupita. Yesu ok bi kalo. Yesu atapita. Odhiambo. Jioni. Kata ji oseweri. Hata watu wamekuacha. Yesu nika. Yesu yu hapa. Ting' badi malo ariyo. Inua mikono yako miwili juu. Wach ni ruoth an ka. Sema mfalme, niko hapa. Wachna wacha ni Jehova an ka. Sema tu Jehova, niko hapa. Wachne awacha. Mwambie tu. Wach ni ruoth an ka. Sema mfalme, niko hapa. Ruoth an ka. Mfalme, niko hapa. Odalo dak umiya bao. Odalo simunga. Odalo uonge bao. Odala muna mbao. Hey! Hey, Yesu osiepna yaye. Yesu rafiki yangu. Umuga manodonjo dalawa. Mungu aliyeingia boma letu. Osiep oda manomiyo arwako law. Rafiki ya boma yangu alinifanya nivi. Ajabu sulwe mar okinyi. Ajabu sana asubuhi. Weuru asong meja maoda. Wacha nijiringishe meja wa Ajuoga nyumbani. manodonjo dalawa. Mganga aliyeingia boma yetu. Jombita. Watu wa Mbita. Yesu mayalo ni. Yesu ninayehubiri huyu. Noyuda kaonge law. Alinipata bila mavazi. Naonge rieko. Sikuwa na hekima. To kachung' kaka wuono. Lakini kusimama hapa leo Kotama anyuola. wakumeshinda binadamu. Yesu onyale. Yesu anaweza. Kotamo daktari. Shinda daktari. Yesu onyale. Yesu anaweza. Kotamo jogweng'. Shinda wa kitongoji. Yesu onyale. Yesu anaweza. Ratego yaye. Oh, kiongozi yule. Awinjo nyalone. Nasikia uwezo wake. Awinjo tiende. Nasikia uwepo wake. Wuon bao yaye. Mwenye bao huyo Wuok koting'o musalape. ametoka kibeba msalaba yake. Paulo wacho ne jo-Korintho. Paulo anamwambia Korintho, Wach musalaba mwayalo. neno la msalaba tunayohubiri, Daktari en fuwo. daktari ni ujinga, Ne joma ok ni winja. upumbavu wasiyemwelewa. Gini en fuwo. Hii kitu ni upumbavu Ne ng'ama ok bi winjo. kwa yule ambaye atamwelewa, En fuwo. ni upumbavu. Eh? Eh? Iwinjo? Unasikia Mayalo ni. ambaye nahubiri Ok en lemo. sio maombi. Be ok odwa ni bilem kodwa e CTC. Hatutaki ukuje uombe nasi kwa CTC. Mayalo ni. Ambaye nahubiri, Wuod ng'ato nothoe. mwana wa mtu alikufia, Simba nogwe. simba alichapwa, Olaw nong'udh kuome. alitemwa mate, Wuod Nyasaye nojar. mwana wa Mungu alidharauliwa. Mwayalo ni. Tunayehubiri Okalo iko kata tho. amepita kuzikwa hata kifo. Wayalo chier mar joma Tunahubiri otho. ufufuo wa Jehova, Wayalo Yesu manwa. tunahubiri Yesu manuari, Osiep Petro ka Jona. rafiki wa Petero wa Jona, Olimo Mbita. ametembelea Mbita, Katol Johnson. Katole Junction, Wamako jochiende bwana. tumekamata mapepo, Jochiende ma Homa Bay. mapepo za Homa Bay, Jochiende ma Loka. mapepo za Mfangano, Jochiende ma Rusinga. mapepo za Rusinga. Tungi Yesu meja. Nimesimama na Yesu meja, Ajuoga mar ajuoke. mganga wa waganga, Obiro loko dhoch. atabadilisha boma Manyota majuoga madala. zilizoshinda mganga za kweli, Obiro golo ura. atatoa uweo Manyota manyuola. iliyoshinda ukoo. Yesu. Yesu, Simba nika. simba yu hapa. Haleluya. Haleluya! Obiro timo. Alitenda Emomiyo kanowuok. sababu alitoka Odalo kanowuok. Odalo alipotoka Odalo wuod Maitamuri miya bao. Dalo mwana mama umekata kunipatia mbao, Odalo ne giketo bao kuome. waliweka bao kwake, Oting'o musalaba. akabeba msalaba. Ambiyo sirikal. Ambio serikali, Ne wawacho kodi wuod ma. tulikuwa tunasema na wewe baba, Ok wabi yalo divine water. hatutahubiri divine water, Ok wabi yalo anointed handkerchief. hatutahubiri anointed handkerchief. Ne wawacho gambio sirikal. Tulisema na ambio serikali, Kata wawuotho gi tiendwa. hata tukitembea kwa miguu, We wayalo alaya Yesu. wacha tuhubiri tu Yesu, Umuga ja Kalvari. Mungu wa Kalvari. Piny omer marach. Dunia imelewa, Piny oseneno gik madongo. dunia ishaona makubwa. Gima piny dwaro sama chung'eni. Chenye binadamu inataka wakati nasimama, Gidwaro wuon bao. unataka mwenye mbao, Gidwaro wuon bao. unataka mwenye bao. Odalo sama nowuok. Udalo ali wakati alitoka, Yesu ja huruma. Yesu ni wa huruma, Oting'o musalaba. akabeba msalaba, Luya machwer kuome. anatoka na jasho, Luya mar remo. jasho la damu, Owuok ka Pontio Pilato. akatoka kwa Pontio Pilato. Ruoth ochomo Kalvari. Safari imelenga Kalvari, Otwenyo kor got. anaenda pana wa mlima, Agoro ywak bang'e. watu wanapiga mayowe nyuma yake. Musalaba pek. Msalaba ni nzito, Wuod Nyasaye ok jogi. mwana wa Mungu achoki. Ang'o miyo bao pek? Sababu gani mbao ni nzito? Musalaba oting'o wuod anyuol. Msalaba mpaka mwana wa nyul, Raura maonge geno. mwewe ambaye anatumaini. Musalaba oting'o rariw. Msalaba imebeba utomba, Musalaba oting'o ich machwer. msalaba imebeba tumbo inayovuja, Musalaba oting'o ayany. msalaba imebeba tusiwa, Musalaba oting'o aloi. msalaba imebeba loi, Musalaba oting'o nyiera. msalaba imebeba kicheko. Odalo kowuotho kamano. kama. Odalo akitembea hivi, Remo tono bang'e. Damu inaanguka nyuma yake. Kandho lokore lwala. Damu imekuwa kama chunga. Ratego ol. Na kiongozi amechoka. Simba wang'e ne om. Simba wamechoka. Emomiyo dhako Ndiposa mke fulani aliimba, jal moro nowero niya. Mtu aliimba ya kwamba aneno wang' ruodha. Nimeona macho ya mfalme wangu karienyna maler. Likining'arisha. Sibuor ochomo kar tho. Sibuor amelenga mahali pa kifo. Sewe kanembu. Kipawa kabebo. Weuru yal jo-Ruma. Wacha nihubiri wenye huruma. Igure to mor. Wanasulubishwa na furaha. Iyanye to yie. Anatusiwa amekubali. Ichwoye to ok oyany. Anadungwa na jeusi. Aneno wang' ruodha. Naona macho ya mfalme. Simba oting'o bao. Simba amebeba bao. Wang'e rieny maler. Uso anang'aa. Yesu jo-Ruma. Yesu wa huruma. Odhiambo sani. Jioni sasa. Be ang' ayude ng'ato. Nitapata moto. Ma piny oseng'ogo. Wa dunia amemwacha. Be ang' ayude ng'ato. Nitapata moto. Piny osegoyo. Yesu mchapa. Yesu mayalo. Yesu nahubiri. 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 Yes. Usipna yaye. Rafiki yangu ole. Umuga yaye. Jabari ole. Usipoda. Rafiki wa nyumba yangu. Anto an ng'a? Mimi ni nani? Nyathi anyul kendo nanorumo. Mimi ni mwana wa nyuli, hiyo imeisha. Ai. Oh. Ai. Oh. Usipna yaye. Rafiki wangu. Weuru yal jali jombita. Wacha nihubiri huyu mtu wanaoambita. Weuru ler kuom ng'ani. Wacha nieleze kuhusu huyu mtu. Usip chunya yaye. Rafiki ya moyo wangu. Oh. Oh. An ng'ama ne nyalo riwa gi Joho. Hakuna ni nani angeweza niunganisha na Joho. Janeko malepe dum lach. Wazimu ambaye vivazi zake zinanuka mkojo. Oh. An ng'ama ne nyalo rwaka. Ni nani angeweza kunivika? Wi ogar ma dhoge wuok olaw. Ule anatokwa na mate. Aljaber. Wacha niite mshupavu. Muga manyalo loso. Jabari ambaye anaandaa. Onyalo loso. Anaweza tengeneza. Hey. Oh. Yeso, Yeso, Yeso. Yeso, Yeso. Awinjora te. Naishi Jabari. Awinjora te. Naishi Jabari. Ng'ato mako mbich. Ameshika hapa mbita. Yeso biro. Yesu. Usipna yaye. Rafiki yangu. Oh. Ndiko wacho niya. Andishi yasema. Ira sirikal. Wapi ambio serikali? Ndiko wacho niya. Andishi yasema nini? Negi chope Golgotha. Walifika kule Golgotha. Udalo gichopo kar Angawich. Wala walifika pale Golgotha kar Angawich. Hey, hey. Oh. Iwinjo. Wasikia? Gimomiyo Yesu olo gavana. Sababu gani Yesu ameshinda gavana? Nochopo Golgotha. Alifika kule Golgotha. Gimomiyo Yesu olo Kidero. Sababu gani Yesu amemshinda Kidero? Nochopo Golgotha. Alifikia Golgotha. Gimomiyo olo Illuminati. Mbona ameshinda Illuminati? Nochopo Golgotha. Alifikia Golgotha. Gimomiyo kansa chango. Ndio maana shetani na hizo. Nochopo Golgotha. Alifika Golgotha. Gimomiyo mikumba mako ich. Sababu gani tasa upachua mimba? Manyuol machak jayalo. Apate ku- Gole dhirre. Ondolewa katika ufukara. Nochopo Golgotha. Alifika Golgotha. Gimomiyo ng'ama cha. Sababu yule amedharauliwa. Inyalo ting' malo. Anaweza kuinuliwa juu. Nochopo Golgotha. Alifika Golgotha. Gimomiyo dhano dhano. Sababu binadamu tu. Nyalo bedo ng'ato. Anaweza kuwa mtu. Nochopo Golgotha. Alifika Golgotha. Yesu. Yesu. Nochopo Golgotha. Alifika Golgotha. Yes. Ndio. Kochopo Golgotha. Alipofika kule Golgotha. Eh? Ah. Niko wacho niya. Andishi yasema. Kanyo dalo negi gure. Hapo walimsulubisha. Eh? Ah. Duong' dog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Jombita. Wanambita. Pastor Eric. Mchungaji Eric. Kinyu many bao. Kesho mtafute bao. Eh. We. Kinyu bao. Kesho mnitafutie bao. Mapek moloyo pol mar sitima. Nzito ile imeshinda poli ya stima. Mabet ng'ich. Ambayo ni mbichi. Kane gichopo Golgotha. Walipofika kule Golgotha. To gipielo atimba manwar. Wakaweka jemedari chini. E musalaba. Kule msalabani. Giyiecho lepe. Wakamvarua mavazi. Kaeto ndiko wacho niya. Kisha ndishi yasema. Ne gichunge malo. Walipata kumsimamisha juu. E kind jokuoge ariyo. Kati ya wezi wawili. Ka Yesu orie bade. Yesu alipomnyoosha mikono. Bade makora chich. Mkono wake wa kushoto. Omusumwal mar injo chiko. Msumeno wa inchi 9. Nodonjo. Ilipata kuingia ndani. Modolo musumwal. Kisha akapata kukuja msumweno. Hey. Oh. Lwete makora cham. Mkono wake wa kulia. mbinguni, Malaika onge. Malaika hakuna. Sama noling. Aliponyamaza Kare morame. kama amechokwa na uvumi, Okwongo ywak. kwa kwanza akilia, Oywak gi luoro. akaila kwa uoga, Ong'iyo malo. akatazama juu, Oneno ka Nyasaye. Anaona Mungu. Sama nong'iyo malo. Wakati alitazama juu, Rem rame. Alikuwa anashikwa na kwemi. Oneno ka Nyasaye oluwo tiende. Anaona Mungu ameweka mikono yake. Jodongo 24 oling. Wazee 24 wamenyamaza. Malaika omako sword. Malaika ameshawaza, ametulia. Ratego ong'iyo malo. Jabari akatazama juu. Ratego ywak niya. Jabari akalia ya kwamba Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi, Eloi. Eloi. Eloi, Eloi. Wuoyo gi wuon-gi. Ananena na baba yake. Polo oling. Mbingu ikatulia. Sama noseywak. Wakati akishalia, Wang' chieng' nomenyo. hata jua ilipata kumulika, Ma wang' chieng' opondo. Kisha ikajificha. Tambie wuod mama. Ambie mwana wa mama, Wayalo pile. Tunahubiri kila siku. Chieng' Kama jua ema nopondo. ndiyo ilipata kuficha. Polio tang'o. Sasa polio ni nini? Ich machwer tang'o. Damu inatirika ni nini? Sigete tang'o. Sigete ni nini? Wang' chieng' noringo. Wakati jua ilitoroka, Ukimwi nyalo ringo. Ukimwi inaweza toroka. Jochiende nyalo ringo. Pepo inaweza toroka. Jochiende nyalo pondo. Pepo linatoroka. Wang' chieng' noringo. Jua linaweza toroka. Yesu no. Yesu huyo Odonjo. anaona. Achaya ringo. Madharau yanatoroka. Tiwoi ringo. Kutekwa inatoroka. Yesu. Ting' badi ariyo malo. Nyanyua mikono yako juu. Ting' badi ariyo malo. Beba mikono yako juu. Yes. Yesu. Yes. Yesu. Bishop ng'ato chango ka. Askofu mtu anaponya hapa. Yes. Yesu. Ng'ato changa changa ka. Kuna Instant. mtu anaponya hapa mara moja. Jolweny gimoro timore ka. Kuna kitu kinatendeka hapa. Ting' badi ariyo. Nyanyua mikono yako. Joodo man chien ka sudane. Waliye kule nyuma basi songa. Sudi sudi gi badino. Sasa songa hapa mbele. Sudi gi badino. Songa na mkono yako. Hey, mama cha chango. Yule mama anapona. Mama cha nenono. Yule mama ako bure. Mama cha nenono. Yule mama ako bure. Kijana ni kijana ni. Huyu kijana. Bia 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 bia. Njotu njotu. Bia bia. Njotu. Yesu manwar. Yesu jabali. Yesu ja Nazareth. Yesu Mnazareti. Baba sudegi kodi matin. Tafadhali songa kando kidogo wa kamera. Ting' badi malo. Nyanyua mikono. Wach ni Yesu. Sema Yesu. Wach ni Yesu. Sema Yesu. Wach ni manwar. Sema jabali. Wach ni manwar. Sema jabali. Luonge natari. Muite. Wachne ni Yesu. Mwambie Yesu. Ka chienge manopondo. Kama jua likatua. Ayany ma oda dong nyalo ringo. Kicheko cha kwangu na matusi natua. Wachne ni Yesu. Sema Yesu. Ka chienge manolal. Kama jua ikapotea. Ndulume ma oda. Kifafa ya kwangu. Kong'o ma oda. Pombe ya kwangu. Dong nyalo lal. Yaweza potea. Achaya mochayago. Dharau la kwangu. Dong nyalo lal. Yaweza potea. Ting'ne badi malo. Nyanyua mikono. Wachne ni Yesu. Sema Yesu. Ka chienge manoringo. Kama jua ikatoroka. Ka chienge manoringo. Kama jua ikatoroka. Ka chienge manoringo. Jua ikatoroka. Growth. Growth. Modak e iya ni. Ilipo kwangu. Donge nyalo ringo. Yaweza toroka. Muma wacho ni. Maandiko yasema. Sama oseneno. Alipoona. Noseneno. Akaona. Kosetieko. Baada ya kumaliza. Dalo wacho niya. Anasema Odalo. Ndiko no wacho niya. Andiko inasema. Yesu nong'icho. Yesu akatazama. Oneno ni weche oserumo. Yote yameisha maneno. Oserumo. Yote yamekwisha. To wacho ni. Akasema. Oting'o bade malo. Akainua mikono. Oywak dul maduong'. Akalia na sauti kuu. To wacho niya. Akasema. Orumo du. Yote yameisha. Awacho ni orumo. Nasema yote yameisha. To. Yote. To. Yote. To. Yote. Yesu nika. Yesu yuko hapa. Jabura nika. Mkata kauli yupo. Simba ni ema. Simba yuko hapa. Yesu nika. Yesu yupo. Jaber nitie. Ako. Hatari nitie. Haudari yupo. Weura luong Yesu. Wacha niite Yesu. Weura luong jal Yesu. Wacha niite Yesu. Jombita. Watu wa Mbita. Jombita. Watu wa Mbita. Junction. Junction. Okodeo. Haitarishi. Jochiende mane Junction. Mapepo yako hapa. Yesu. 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 Oruma. Imeisha. Oruma. Imeisha. Oruma. Yamekwisha. Oruma. Yamekwisha. Oruma. Yamekwisha. Duta. Yote. Duta. Yote. Duto orumo. Yote yamekwisha. Duto orumo. Yote yamekwisha. Duto orumo. Yote yamekwisha. Ondiko jo Kolosai. Maandiko kwa Kolosai. 2:14. 2:14. Musalaba. Kwa msalaba, E musalaba. kwa msalaba Emane Kristo. ndipo Kristo Omaye joloch. akawanyang'anya wenye nguvu, Omaye joloch. akawanyang'anya wenye nguvu Kod joteko. na wale wa nguvu, Teko duto. nguvu yote Mane gin godo. walio nacho E musalaba. kwa msalaba, Emane miborume. ya miba ikaisha E musalaba. kwa msalaba, Emane kansa hiyo orume. kansa ikaisha E musalaba. kwa msalaba, Emane nek orume. hiyo kansa ikaisha. Iyalo Yesu. Tunahubiri Yesu, Iyalo ngima. tunahubiri uzima, Iyalo Yesu. tunahubiri Yesu, Iyalo chier. tunahubiri ufufuo, Iyalo Yesu. tunahubiri Yesu, Iyalo chal. wanahubiri uponyaji, Iyalo Yesu. tunahubiri Yesu, Iyalo nya. wanahubiri uwezo, Iyalo Yesu. tunahubiri Yesu. Yesu Ongima chokruok. yeye ni wai kwenye mkutano. Ting'ane lweti malo. Nyanyua mikono yako sasa, Mondo ichori machiegni. wacha usonge karibu. Nyasacha osebiro. Mungu wetu amekuja, Nyasacha osebiro. Mungu wetu amekuja. Chori achoya. Ah, songa karibu, Wek dewo ng'ato. wacha kujali mtu. Teko ero. Nguvu ndiyo hiyo. Kasas kaune mama no simu. Ah, wasimazi, chukua simu hapa, Chak kaune mama no simu. hebu mchukulie rununu, Ywari aywa nyaka ka. songea karibu sasa, Kama lwetwa nyalo chope iri. mahali mkono yangu itakufikia. Kawuono wabiro lor kata piny. Leo tunataka kubadilisha anga. Nitiere teko Kunacho nguvu mosedonjo ka. ambapo inaingia Jochien ong'eyo Yesu. mapepo ya mjua, Jochien ong'eyo Yesu. mapepo yatambua Yesu. Ting'ane lweti malo. Inua mikono juu, Kiyalo Yesu. unapohubiri Yesu, Iyalo ng'ama tuoche oluoro. unahubiri yule magonjwa ameshinda. Iyalo Yesu. Unapohubiri Yesu, Iyalo ng'ama jochien oluoro. unahubiri mapepo yameogopa. Kawuono. Leo, Kawuono. leo, Kawuono. leo, In jachien. we mapepo Apiwa. toka haraka. Ting lwetiwa. Inua mikono, Ting lwetiwa. inua mikono, Ting lwetiwa. inua mikono sasa. Teko ero. Nguvu ndio hiyo, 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 Teko ero. nguvu ndio hiyo. Ting lwetiwa. Inua mikono, Ywari machiegni. songa hapa mbele, Ywari machiegni. songa hapa mbele. Adwa keto lweta kuomi. Nataka nikuweke mikono, Adwa keto lweta. nataka niweke mikono. Come very close. Njoo haraka, Papaka yako leprika ya damu Lese Kristo mayekalwa. kila bayakwa. Ting lwetiwa. Inua mikono sasa, Ting lwetiwa. inua mikono sasa, Ting lwetiwa. nyanyua mikono sasa. Ero. Ndio huyo, Ting lwetiwa. inua mikono, Alo mach. anawaka moto, Embe nyarombo. awacha damu ya mwanakondoo. Teko ne ero. Nguvu yake ndio hiyo, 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 Teko ne ero. nguvu yake ndio hiyo. Osedonjo, osedonjo. Ameingia, ameingia, Osedonjo, osedonjo. ndio huyo, ndio huyo. Pio, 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 pio. Haraka, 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 Pio, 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 pio. haraka, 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 Pio, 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 pio. haraka, haraka, haraka. To, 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 to. Ah, toka haraka, To, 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 to. reka taba yado, Pio, pio. toka haraka. Power, power. Nguvu ndio hiyo, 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 Power. nguvu, Teko. nguvu. Yesu osedonjo. Yesu ameingia, Yesu osedonjo. Yesu ameingia, Yesu osedonjo. Yesu ameingia, Yesu osedonjo. Yesu ameingia. Ting badi ariyo malo. Inua mikono yako juu, Kata in chien kocha. hata ukiwa pale nyuma, Ting badi ariyo malo. inua mikono sasa. Nying Yesu, nying Yesu. Yesu ndiye lake, Nying Yesu, nying Yesu. kwa jina la Yesu Cho, cho, cho Yesu omako. ndio ule pale. Kansa lal. Kwa saratani inapotea, Kansa lal. saratani inapotea, HIV lal. ndio hiyo ukimwi inapotea, Tuo chodhi. magonjwa inaenda. Pastor lamne nyathicha. Ah, muombe huyo pakayarababo seketema lipa ya kayarabo lepia dakaya do. Yesu osebiro. Yesu ameingia. Awacho niya. Nasema hivi, Bi abia kae. njoo hapa, Teko ero. nguvu ndio hiyo, Nyasach tielo nguvu iko hapa. Nyasach wachara. Ah, Mungu wa wachara, Nyasach mbio. Mungu wa mbio, Nyasach joy. ah, Mungu wa choe, Ywari kawa. njoo hapa, Bi abia piyo piyo. njoo hapa haraka. Orumo. Ah, imeisha, Orumo. imeisha, Orumo. imeisha. Musalaba. Msalaba Orumo. imeisha, Orumo. imeisha. Jachien. Mapepo Simba e dhog wang'. Simba Manuel, Simba e dhog wang'. simba amepanda nyama, E dhog wang'. simba amepanda mnyama. Hosana. Hosana, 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 Hosana. Apaka winjo nying Yesu en ka. Nyasaye maratego no kawuono en nitie. Nyasaye ma jalimbe kawuono en ka. En ema kawuono kawuono ngima. Nyasaye ma jalocho no kawuono en ka. En ema limo ema kawuono tiyonwa. Nyasaye maratego no kawuono en ka. En ema olimo mbita kawuono tiyo. Nyasaye maratego no en ka. Nyasaye ma jalimbe no kawuono en nitie. En ema ochango tuoche kawuono ngima. Jochiende winjo nyinge kawuono en ka. Nyasaye ma jalimbe no kawuono ngima. Okimi ringo gi nying Yesu no kawuono en ka. Jochiende ringo gi nyinge kawuono ngima. Nyasaye machango tuoche kawuono en ka. Kansa winjo tekone kawuono en ka. Okimi ringo gi nying Yesu no en ka. Juogi ringo gi nying Hosana en nitie. Nyasaye ma wayalo kawuono ngima. Kansa ringo gi nyinge kawuono en ka. Jal moloyo wasikwa kawuono ngima. Nyasaye ma jalimbe no kawuono limo mbita. Nyasaye maratego no kawuono limo mbita. Jomiti waro kawuono gi nying Yesu molo. Nyasaye ma jaloch no Mikono yako juu. en ka. Shaladaba shekete ka. Shaladaba. Yesu kikalo timake lweta ba. Kawuono kikalo timake lweta neka. Yesu kikalo kiriwe amakikalo ba. Samekalo. Awuono kikalo mimoni makaneka. Ratego kikalo mimoni makaneka. Yesu samekalo kiriwe mokimako lweta gi. Oh samekalo. Lakaba. Aleka yerikala makimaka. Shebo samekalo kirikala makimaka. Awuono kikalo mimoni makaneka. Oh samekalo. Yesu kikalo baba. Timake lweta. Samekalo timake lweta. Yesu kikalo timake lweta baba. Samekalo. Pigia duodi wachni Yesu. Timake lweta. Samekalo timake lweta. Yesu kikalo timake lweta baba. Samekalo. Yesu kikalo. Yesu kikalo timake lweta. Samekalo timake lweta. Yesu kikalo timake lweta baba. Samekalo timake lweta. Kikalo timaka. Hey! Worship him, worship him, baba. Osana kikalo timake lweta. Tibadi mala jibi Yesu ratego. Ini kikalo timake lweta. Chani rwako. Kikalo timake lweta. Ani kichama ni moni makebe. Ni moni changi tuona anaka. Ni moni gola chaya anaka. Hey! Akaleta. Ni moni timna ono anaka. Moni timna ono anaka. Moni timna ono anaka. Inua mikono yako juu. Tingani badi malo kama. Inua mikono yako juu. Wachni Jehova. Sema Jehova. Sani kalo. Wakati unapita. Kakikalo kae. Jinsi unapita hapa. Kikiwea. Usinipite. Wacha ni ruoth kikiwea. Sema tu mfalme usinipite. Wachni Jehova. Mwambie Jehova. Sani kalo kakikalo ni. Wakati napita vile napita. Kikiwe tuona. Usiache ugonjwa yangu. Kikaloga. Usiache ugonjwa yangu. Adwa lamo ne jomoko ka. Nataka niombe wengine. Dwokane lweti piny mondi. Hebu rekesha mkono chini. Ineno. Unaona? Kane Yesu ochopo e musalaba, Yesu alipofika msalaba nowacho norumo. Alisema imeisha. Mana onge go gi wach. Hiyo sina neno naye. Thuolo masani, Nafasi kama huu, hono minyalo radogo sani, miujiza unaweza kutana naye sasa, nikech tuoche taneno kochango ka. Sababu magonjwa nimeona imepona. Be nitie ka Je, kuna mtu hapa mawacho ni an kawuono Yesu manotho e musalaba ni ambaye anasema leo Yesu aliyekufa msalabani, bura mondo owara. Nataka nikate kauli niokoke. Owacho ni jotich Nyasaye, Nasema mtumishi wa Mungu, an gima dwaro e chokruogni, kile nahitaji hii mkutano, waro chunya. Yesu aokoe roho yangu. Yesu waro chunya. Yesu anaokoa roho yangu. Yesu Yes. waro chunya. Yesu anaokoa roho yangu. Ne, Ona, king'ado bura mowari sani, ukikata kauli sasa ukoke. To kata an Hata mimi naneno duoko. Niliona jibu. Pok aywago ang'e. Sijalia kamwe. Mano e ng'ama dwa lamone. Hiyo ndio mtu anataka kumwombea. Ka in ka kata in chien kocha, Kama uko hapa ama uko kule nyuma, tiwacho ni en kawuono e chokruogni, unasema leo katika hii mkutano, ayie mondo arad gi Yesu. Nimekubali kusarenda mbele ya Yesu. Ting'ane badi makoro achich mondo ane. Hebu inua mkono wako ili nione. Badi makoro achich emiting'o. Mkono wa kulia nataka uone. Tinga tinga kik idwok piny. Inua tu usiregeshe chini. Asasa neno nyaka jomoko chien kocha. Wasamasi naona wengine kule nyuma. Ting' badi malo mondo. Inua mkono juu. Jogi bi, bi machiegni. Wasamasi walete karibu. Kelna kelna dichuoni. Ulete yule mume karibu. Ting' ne bi abi gi badi no, bi abi. Inua tu na hiyo mkono wako. Bi abi. Kuja tu. Bi abi. Kuja tu. Hey. Yani Yesu waro vijana. Yesu watu. Ne nyaka minwa ni. Hata huyu mama. Bi abi. Njoo tu. Bi abi. Njoo tu. Bishop Nejo ma Yesu dwaro. Askofu angalia. Yesu atakuokoa. Hey. Hey. Tine bi kikido. Njoo usibaki. Iwacho ni an kawuono iwara. Unasema leo ninaokoka. Jomita bedura lat. Nikech mage joma nomiyo wabiro. Hawa ndio walifanya tukakuja hapa. Nyaka nyithindwa gi. Hata watoto wetu hawa. An nowara ka ja skul. Mimi niliokoka kama mtoto wa shule. Kane adhi e form 1. Nilipoingia katika kidato cha kwanza. Narado gi Yesu. Nilikutana na Yesu. Bia bia kik ng'ato dong'. Njoo tu usiogope. Iwacho ni anto kawuono ang'ado bura. Unasema ya kwamba leo nimekata kauli. Mondo Yesu. Ili Yesu obed jawar mara. Akawe mwokozi wa maisha yangu. Koro ting' badi ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. Jodolo wadwa lamo ne jogi. Wakoani tunataka kuombea hawa. Wadwa lamo ne jogi. Tunataka kuombea hawa. Ting' lwete malo ne Yesu. Hebu inua mkono kwa Yesu. Ere ng'ama dong' kanyo madwaro mondo Ni Nyasaye. nani anaweza kubaki nyuma anataka wokovu? Madwaro wacho ni an adok dala gi Yesu ko. Mwenye anasema kwamba nahitaji Yesu. Ga ondamo ibi ji. Mwenye anataka kumpokea Yesu. Ga ondamo ibi ji. Chukua ile mkate wa ukuche. Ere aneno ka ji biro. Naona wanakuja. Joto. Bia bia. Joto. Bia bia. Joto. Bia bia. Joto. Kik idong'. Usibaki. In midwaro warruok. Usibaki wokovu. Bia bia. Joto. Aseting'o bedena malo kochomo. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono wako juu. Ting' lweti malo. Inua mkono juu. Ukisema neno wacho. Ukisema mbele ya Mungu. Chunya, okelo chunya dwaro, Nyasache ana malako. Chak wuoyo gi Nyasaye. Ongea na Mungu. Wach ni Yesu war chunya jaricho. Mwambie Yesu niokoe mwenye mwenye dhambi. Chak wacho ni Yesu war chunya jaricho. Sema Yesu niokoe mwenye dhambi. Jolweny waluor gi uru. Wengine wanaosigiri. Waluor gi uru. Wewe fanya mbele yako. Ting'o lweti malo. Inua mkono juu. Ayiero podho e lwet Yesu. Onge lweti kanyo ema nitiere duoko gi geno. Awuono gotieno ni kiriweya anaka. Ting' lweti malo ne. Inua mkono juu. Anasebiro mondo ichag tuoche ngimana kawuono ni. Ting' lweti malo kama. Inua mkono wako juu. Winj dwond Jehova. Sikia sauti ya Yesu. podho e lweti Yesu. Asebiro podho e lweti. Yesu, iriweya. Baba, to ng'wono mari Baba. Ting' lweti malo. Hebu inua mkono wako juu. Ting' lweti malo. Inua mkono juu. Jowadwa manitie pol ka. Wale wenzetu wako kwenye mguu chini ya poli. Ae tie pol no. Toka pale mahali umesimama. Bi e chokruok ka. Njoo katika mkutano hapa. Ka wan kodi chokruok kama teko Nyasaye kwayi ni to winj wachno. Ae tie pol no. Kama tuko na wewe katika nguvu ya Mungu inatembea, toka mahali umesimama. Ji te mobedo piny chien kocha malo. Wale wamekaa chini pale chini, inuka na muje. Gima wachoni no simple to o inyalo neno ni en simple to en wach malich ahinya. Ninasema kama urahisi, unaweza kuona kama rahisi, lakini ni jambo ya muhimu. Chori achora mbele koni. Hebu songa hapa mbele. Ating' lweti malo ji te kamoro amora ma intie. Inua mkono watu wote mahali popote muko. Ji te kamoro amora ma intie. Mahali popote uko, inua mkono juu. Kama ichung'e no in bende. Mahali umesema muwe pia. Chak wuoyo kod Yesu. Anza kuongea na Yesu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kusikia sauti ya Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Tinga tinga lweti malo matek. Inua tu mkono juu yote. Tinga lweti malo. Inua tu mkono juu. Teko Yesu wuotho. Nguvu ya Mungu inatosha. Ero teko wuotho. Nguvu ya Mungu Joma teko mako golo golo kanyo. anakwenda tembea. Nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Teko ero wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Nying Yesu. Jina la Yesu. Nying Yesu. Amiyo Yesu ngimana. Kidogo. Anamiyo Yesu ngimana. Tinge badi Yesu. Yesu ngimana. Amiyo Yesu. Ting' lweti malo ng'ato ka Inua mkono wako juu. Ting' lweti malo ka ng'ato ka ng'ato. Inua mkono kila moja. Teko manyien wuotho. Nguvu mpya inatembea. Teko manyien wuotho. Nguvu mpya inatembea. Joma del ka ting' lweti malo. Wale wako inua mkono juu. Teko manyien wuotho. Nguvu mpya inatembea. Ting' lweti malo everybody. Inua mkono juu. Ji te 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 te. Watu wote wote wote. E anga gimoro timore. Anga kuna kitu kinafanyika. Wang'a neno jomalaika. Waangalia wa malaika. Kawuotho gi ligangla mar ting'o Wanatembea na jasigu. kisu ya Jehova. Koro wuo gi Yesu. Wanatembea na Yesu. Wuo kode. Ongea na Yesu. Kefa come on. Kefa. Ngimana. Yes. Amiyo Yesu ngimana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ngimana. Oh yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu kwa Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Wuono ngimana. Oh yes. Amiyo Yesu ngimana. Anamiyo Yesu Ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Oh yes. Ngimana. Anaketa lweti ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu. Tinge badi malo ne Yesu ratego. Tego ngimana. Anaketa lweti ngimana. Anamiyo Yesu Ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu. Wuono ngimana. Oh yes. Amiyo Yesu ngimana. Anamiyo Yesu Ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Ting' lweti malo Inua mkono wako juu. Teko wuotho everywhere. Vidole yote. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu. Teko wuotho everywhere. Hata kama uko nyuma. Teko wuotho everywhere. Vidole yote. Teko wuotho everywhere. Yesu anatembea. Wuono ngimana. Anaketa lweti ngimana. Anamiyo Yesu Ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Jomoko warruok yudo toke koni. Wale wokovu rudi upande huu. Jomoko warruok yudo koni. Wale wokovu rudi upande huu. Nyathi cha kelu mbele ka. Ukeni hapa. Jomoko warruok odhi kocha. Wale wamepokea wokovu pitieni upande huu. Kik idog ei ji, dhi adhiya tok. Usirudi ndani ya watu. Dhi adhiya ushers direct gi. Wasimansi nenda pamoja nao. Ushers direct gi. Ushers wasimansi waongoze. Wagone Nyasaye erokamano. Tunamshukuru Mungu wetu. Wadwaro ni mondo pak Nyasaye matin. Tunataka tumtukuze Mungu kwa ufupi. Inua mkono juu ya Bwana Yesu. Maeleba, Nyasaye ogwedhu. Opaki Yesu. Wadwaro ni waduog immediately. Tunataka turudi hapa mapema. Nikech onego bed ni saa 5 waonge pap ka. Inatakiwa saa 5 tumefunga. Ok wadwar bedo shida gi shida gi authorities. Hatutaki kuwa shida na wale waliotupatia permit. Omiyo waduogo ka saa 2:30. Tunaregea hapa saa 2:30. Yes. Yes. Nitie gik ma joma ne nie gate kacha ka ousonwa. Kunaye vitu wale wauzaji walikuwa nauza pale walituuzia. Gin gik michamo. Ni vitu ambayo zinakulika. Ka in chi liel to in e chokruok ka. Kama wewe ni mjane uko katika hii mkutano. In be ing'eyo e chunyi ni chi liel. Wewe unajua kwamba wewe ni mjane. Bi ka. Njoo tu hapa. Mjane. Ushers please. Wasimansi paraka. King'eyo ni chi liel to in ka bi ka. Ushers help me. Wasimansi mtusaidie. Kik iluor. Bi abia ka. Njoo tu hapa. Ushers gi jombita. Wasimansi na watu wa Mbita. Njooni kwa haraka. Jatich Nyasaye wacho ni ka in ka to in chi liel to in ka ibiro chokruok bi mbele ka roho wuoyo kode. Nani alikuwa list? Nani alikuwa na list ya hizi vitu? List ndio hii hapa. Oh, sawa. Gik moko. Ena. Gik moko. Indiko kanyo. Kende moromo 14,000. Ng'ama ochung' ne jikon. Wadwa miel, wada miel gi machunga go kwachamo yawa timno urara. Tunataka tucheze na zile ile machunga tukicheza. Mondo roho ne ni otimore maber. Ili roho ione ya kwamba imefanyika vema. Yes. Yes. Ang'o manie guniano? Kabichi. Good. Kabiji go chak na chak nago gi mine. Anza kugawa hao mama. Kendo Kefa idwa wer ka to wamiel gi kabisa. Kefa utaimba na tunacheza hivyo. Hata dagaa yuko hapa. Yes. Yes. Haya ya. Niango ukana ne joramba man kagi jomo wa Nairobi. Hata miwa mtuwekee watu wa Nairobi. Kanuni yango ne jo Nairobi. Miwa kwa watu wa Nairobi watarudi na Nairobi. Terure jikon king upoki. Mupeleke kule jikoni kesho itagawa. Wuon simu ni ere? Mwenye simu yuko wapi? Mwenye Good. simu. Ne kendo en chiliel ne. Mwenye simu ni nani? Come. Oh, sawa. Come close. Nani tena amepoteza simu yake? Aya. Asas mupongiro. Wasimansi ambao wamejazwa na roho. Apostle chung na kanyo kiki aja du. Apostle simama pale. Ne ni mine ma mon liel gi omi. Ebu angalia wajane wamepata kitu. Wasimansi wasaidie. Asas, please. Asas, Wasamansi, wasimansi wako wapi? Ah, wasimansi ndio wanagawa. Migi jaka nyanya, nyanya. Wapatie nyanya, wapatie ndisi, wapatie kitunguo, wapatie dagaa, hata mboga na sukuma wiki pia na fulo pia iko hapa. Awe miyo gi rabolo. Ndisi wacha, ndisi wahubiri watakula pale. Yes, please. Ndisi tuwachie pale. That is true. Hiyo ni baraka ya uhubiri. Hiyo ni baraka ya uhubiri. Ere omena ni kaka wadwa poge. Wapi tutagawa namna gani? Ng'ama obiro gi gima inyal ting' go omena. Nani alikuja na kikapu ama chochote anaweza kubeba na dagaa? Ng'ama ne roho Hata wuoyo kama godo ni omena leso, nyalo hata yudo. kama ni leso omba mwenzako. Ya jogi dek. Jogi deko manade ya. Hata kama Uhuru bag. Ndio hiyo. Aya. Wewe omba mwenzako leso. Answers, please. Wasimansi, njoni kwa haraka. Mchungaji, Uchoto negi omena no kama. mnawawekea dagaa, mnawawekea dagaa, mnawawekea dagaa. Hii ni baraka ya Mungu. Chukua. Yeah. Nyaka wiu be nika. Chukua zawadi, Mungu amekubariki na zawadi. Ukule. Asante. Yes. Kisekawo, kiseyudo gimiso gimikete gigeni. Ukinapo Yes. kitu ambayo unaweka vitu vyako, Pang laini kama, pang laini kama. Panga laini hivyo. Pang laini, pang laini. Panga laini, panga laini. Panga laini. Panga laini vizuri. Panga laini vizuri. Machunga gi rabolo. Mago pudding mar jotich Nyasaye. Machunga na pudding ya wahubiri. Itakuwa pudding ya wahubiri. Fulu bidhi chielnwa. Yes. Ule atakuwa magawa. Fulu bidhi chielnwa, fulu mane kasuku cha. Hii iweka itakuwa Mano mano manumu. Hiyo hiyo weka ndio sawa Mano sawa. idhi chielne jodolo. Watakarangia wahubiri wa kohani. Mano Yeah. mano Yes. bishop. Yes. Bishop osechango. Yes. Ma iluongo ni pudding. Nyasaye ogwedhu sechete. Wuono Nyasaye ogwedhu. Oh yes. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Ogwedhu penda. Bishop Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi osobe. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Samuel, Samuel, come here, come here, come here. Koni bishop ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi Doctor. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Ting'e badi kama ne Yesu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Mano wuonwa Bishop Daktari Amonde. Huyo ni baba yetu Bishop Daktari Amonde. Sama nawuoyo kuome to jomoko ne wacho na tuga tuga. Wakati nilikuwa naona juu yake wengine walikuwa nadhani nacheza tu. Onyiewo gigo te mondo jomochando oyud konyruok. Amenunua hayo yote wasie naye wapate Ng'ama usaidizi. ng'ama gore gi gini, mano ng'ama nigi jachien. Mwenye napigana hii kitu, huyo ni yule aliyo na shetani. Ng'ama gore gi gini, mano ng'a dwaro yamo. Anayepigana na hii kitu, huyo anataka ya hewa. Owachona niya. Ameniambia ya kwamba. Be nitie nyathi kich man ka? Je, kunayo matima wan ka? Nyithi kiye onge? Ok ma jahigni 18 kadhi mbele. Wayatima wako. Ere nyathi kich? Wapi mayatima? Bika. Kuja hapa. Ma kayudo birth certificate ni to death certificate ni chal gi birth certificate ni. Nikipata. Ok ni baba unotho higni 10. Si ati babaka alikufa miaka To 10. nyuoli gi jater. Na umezelewa na mwatera. Nyathi kich piwa. Mayatima piwa kama mimi. Bika. Akuje. Bika. Alando niya. Alando niya. Natangaza ya kwamba Ukacha. Wamama ambaye walikuwa wanauza Mwakao gike gika. ambao tumechukua vitu yao. Warad godu kachacha. Tukutane na nyinyi hapa. Mondo wamiu haki u. Mchukue pesa yenu. Mi nema uso kataka. Wamama ambao walikuwa nauza. Ne wandiko list. Tuliandika list. Warad kacha mondo wamiu haki u. Tukutane huko tumpate haki yenu. Mungu apate kuwabariki katika jina la Wadwa ni Yesu. watiek nikech wadwa pako Nyasaye. Tunataka tumsifu Mungu. Nyithi kiye onge mbita ka. Watoto yatima wako. Ng'ama wuoyo ng'eya we keto tugo. Mwenye anasimama hapa nyuma very usicheze. serious. Tuko Onge- serious. Ere nyathi kich man ka. Wapi mtoto yatima Nyathi kich madhi skul ere. ambaye anaenda shule? Ndikuru nying-gi. Mwandike majina, Ndikuru nying-gi piyo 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 piyo. mwandike jina karaka. Ma kaluwo nonro ni to birth certificate ni chal gi death certificate. Nikikufuata nitapata kama birth certificate ni kama death Konyuoli certificate. ga peleka mano baba unitie. Na kama umezaliwa na baba wa kambo, hiyo ni we baba yako iko. Oluoch Wasonga. Ero Oluoch Wasonga. Oluoch Wasonga. Oluoch Wasonga Bishop oseoro 14,500. Pamie Bishop- uru ne daktari. Bishop ametuma 14,500. En owacho to timo. Anasema na anafanya. Be kanye ma Nyasaye gwedhego. Na hapo ndio Mungu anambariki. Oseoro pesa noluoch Wasonga. Ametuma pesa kwa Oluoch Wasonga. Joma nonyiew gigegi ka te. Wenye walinunuliwa vitu yao yote. Dhi ukaw pesa. Enda mchukue pesa. Ito koro ing'ini dhi wacho ni ma Illuminati. Wewe unataka kusema Illuminati. Mano to ok obadhowa. Hii haitujalishi. Ng'ama gore gi gini. Pigana na hii kitu. Ibiro yudo yamo ken an mabiro kuongo miyi yamo. Na mimi nitakupatia hiyo dhoruba. Nikech miyi yamo ira to dakika achiel. Yaani kukupatia dhoruba dakika Nikech ang'e moja. kuma Nyasaye ni ogola. Nimejua penye Mungu amenitoa. Ting' badi kamane Yesu. Inua mikono hivi kwa Yesu. Ni ng'ato bobiro chapo wiwa ka nigore gi gini. Mtu amekuja kutuyumbayumba hata anapigana na hii kitu. Skovia kaw simb Apostle Joel Odale bag na imiye. Skovia, chukua simu ya Apostle umpatie. Amen. Ng'ama okawo wuoche pop bomiye kacha jo jowadwa gi oyalo injili matek. Na mtu ambaye amechukua viatu ya pop ampatie. Ji adi madwa gwedho injili ma jowadwa gi oyalo? Wangapi wanataka kubariki injili ambayo watu wamehubiri? Ji adi madwa gwedho pop gi Apostle Joel Odale? Wangapi wanataka kubariki post na apostle? Ang'e ni kanyo to koro guonyo. Hapo inakuwa ngumu. Bishop e oting'o gweth dhi ga Agongo. Bishop amebeba yani baraka anaenda naye Agongo. Kefa opakie Nyasaye. Kefa wasa kumsifu. Ng'ama Mungu.